Erokamano ahinya Leo kendo nyikwa Ramogi. Waselieko pesa duto manie budget ni en kata trillion 3.6 kata 3.5993. Mano nyiso ni mane migawo gi programs mag sirkal kaka giseng'iyo ni iga ikomenda ma iga mar 2023 stroke 2024 mane pesa ma gidwaro. Gima nyakwa ng'e kaka nyikwa Ramogi ni sirkal ka kawo loch to gimbe gibiro gi agendas mage. Manyiso ni agendas mag sirkal wuok from the executive arm mar nikech sirkal bade adek. Nitiere executive, judiciary to gi legislature. Iyudo ka 3.5 trillion ma okel gi sirkal mamalo ni ka ing'iye sirkal mar Kenya Kwanza kanodonjo ni gikelo gima giluongo ni bottom up economic transformation agenda kata gi dho ngere nyalo luong ni beta. Beta ni manyiso ni gin kipachgi ka luwore gi priority gi singo mane gisingo ne jopiny to 3.5 trillion ni nyalo bedo ni e gima dhi konyo gi siro migawo ma gin go kaka sirkal mar piny owacho.